tin moloyo nyithindo. Ok apar kamano en adiera. Aparo ni problem en ni kaka ne jo Ministry of Education o cluster schools moketo nyithindo wigi odhi odonjo e cluster ma achiel. Nitiere cluster achiel ma nyithindo dwa dhiye, kaeto nodhi bopong'. Mano ema paro ni nitiere kama nyalo bet gi shortage matin. Lakini bende mibadhi ema ng'eny e school system ka osiepna. Ka nose yier nyithindo, ang'eyo many cases mag nyithindo ma idonje skul achiel ema ji nigo gi interest, to gipong'o kuro, to giriedo laini, to gimiyo principal pressure, ma yawo nafas moro mar mibadhi ma koro gini koro en gimiu iuso ne highest bidders. Koro nitie skunde madier mane asaye to nitie gi shortage of spaces, to ok ni nikech gionge gi classes, en ni gikawo nyithindo mang'eny. Mar ariyo, ineno ka mbaka ma Nyamera okelo kanyono, ineno ka thoth skunde wacho ni gin gi nafas to nyithindo ok bi. Gin gi nafas to nyithindo ok bi. Nyithindo ok bi nikech kaka ne gibedo clustered kaka clusters mapiny. Koro jonyuol gi nyithindgi dwaro skunde ma ka nyithindgi odhiye to dhi bedo engineers, nyithindgi dhi bedo pilots, gik ma kamago madongo dongo go. To giweyo skunde odong mang'eny, man gi nafas mang'eny, maka bed ni jogi obedo spread out maber, to shortage mar nafas ma kamibete to ok ne nyal tamore. Adwa jiwo wach achiel ma Dr. Juan wacho ka. Wach uniform nego jonyuol. Uniform, school uniform. Nyeje natero nyathi nyara school, nachulo school ilongo ni uniform siling 22,000. Uniform kende. Kakoro uniform osebedo 22,000. School fees poke chulo. Ikiani enadi. Wach uniform ni onego wa address nikech jopuonje maran skunde oseloso cartels gi jo hand uniform. Giketo parents gi very very expensive uniforms. Koro mano en mbaka monego wagol oko kacha, wawuo gi principals kata walos chike ma oko keto uniform malo moloyo school fees. School fees monego beni kongi chulo kapok ochuni gi nyiewo. In fact, skunde moko naneno kan nigi uniform mara 40,000. Yes, 42. Koro 42,000 osebedo bech uniform. Idhi golo pesa michulo go gine ne kanye. Wachono aneno konego beni wa address. Kamano nitie gino ma Dr. Juan damedo karka to nurange yo machalade.